Wadok e boma ma Kisumu kuma bomano ong'ere kod kit ohala mopogore opogore. Kata kamano, dhok makwayo e bomano kelo midhiero ne jo ohala kaluwore ni gichamo mwandu mag chiemo. Kaka Millicent Adhiambo leronwa, dhok gwenyore gi dhano e bomano ka moko kuomgi to konyore kod rech, chapat nyaka mandas miuso e geng' apaya. Boma ma Kisumu, odiochieng' alanga, jodak nie wuodhegi ma pile ka pile. Dhok bende oluwo ndara. Gidhi manyo chiemo. Pogo dhok gi dhano e apeyni tek. Dhok nigi chir matamre gi nono. Giwuotho, gilosore, kendo gidhawo nyaka e apeynigo kod chiche. Johala kod jodak ojony kod wach jamnigo. Wasebedo ka wayudo midhiero mang'eny newach dhok makwa kwa oyaye gieki. Dhogi eki iwaro gimoro kuom bei matek, iware kibuye to kibiro kae ni to ni dhiang' kawo to kigo dhiang' ni to wuon dhiang' be kodi. Koro waneno lit mang'eny nikech dhogi gin dhok machamo nyaka, nyaka rech mane pok aneno ka dhiang' ochamo. Koro wan gi midhiero, wawaro gik moko gik matek to in gi giri moro matin mar mondo iyude faida moro ang' idog e ot, faida no dhiang' ochamo te. Iyudo ka in most cases gilosre nyaka e ndara to bende mtokni be kata kiringo kanyo ndege kata mana gi mtoka tiyudo ka koro gini theko kabisa. Dhok ok onego kwa yaye. Dhok onego kedi kama gidhi kwaye to ka kanyo onge ni kama kwaye onge to mondo jolok dhogi obed magrech otim gima iluongo ni zero grazing to gipuonj ji. Midhiero to ng'eny gito nyaka nyanya e bath ndara ka. Moko be ilal, moko ikwalo, moko be imako. Imako aboro to kodhi war timiyi adek, moko ok miyi. Moko ituomo e ndara. Otuom dhiang' e ndara dhano be hinyore. Nyaka gole oko odhi okwa. Sama dhiang' osetuom kata tuktuk otuomo dhiang', ing'e ni wuon dhiang' nigi shida, tuktuk be wuon go dwaro nochule. Kwayogi ne weg jamni kod tend kaunti ma Kisumu chalo kamae. Agombo ni jok ma pidho dhok gi eki onego bed ni dhiang' itweyo. Kotwegi timiyogi chiemo, onego pidhgi e yo moro makare. Instead of mondo wegi mondo gibaye e town, nyalo cause accident. Onego sirkal okonygi kata county government okony mondo gikel dhok moko mag gredi gi. Nikech mag nyaluo ma sani wan go gi, gin to opidhgi mang'eny to kar kwath onge. Koro gikel tem encourage mondo otim zero grazing. Wakwaya akwaya ni county government kata gi weg dhok mondo one kaka nyalo konyowa e dhogi gieki. Weg jamni moko osekwayo e boma kuom higni buora kendo gigeno yudo pewe mag kwath e alwora ma Kisumu. Dhowagi ne kwaga stadium to nochiel stadium to sirikal pok omiyowa kama gikwaye. Koro wakwayo sirikal omanywa kamoro ma wanyalo kete dhowagi nikech wadak kodgi ka kawuono higni mokalo 100. Kaka sani kaunti nya nyisowa kuonde minya dhi kwaye, nitie mwalo piny kae kuonde ma ginya nyisowa kuonde ma wanya kata tuwe dhok. Kata ka en gimoro kaka zero grazing ginyalo puonjowa mondo wang'e gima wanya konyo. Tend kaunti ma Kisumu nikod dwoko ne jopinygo kaachiel gi weg dhok. Gima iwinjo wawacho ka sani en gima nosepuonj nyaka jopiny. Nosetim public participation. Oluong gi e Mama Grace Onyango Social Hall bong'isgi ni dhiang' kik chop e city. And jurisdiction mar city be nonyisgi ni en aka nyaka ka. And they know very well. Nitie fine ma ka godhi e court tichwado gi fine kata mana dhi 10,000 kuom dhiang' achiel. En adieri ni dhoge gi ginyalo kelo ajali kendo accidents moko osetimore e ndara kuonde gi mokawo nyaka ngima ji. Sana sana area mar Nyamasaria gi area mar airport, Riat, Bandani. Jogo mopidho dhok area no weyo dhok to biro e town. Kata iyudo ka moko nie chiro kaka Nyamasaria, gichamo nyaka lode mag joma biro uso kanyo. Koro mano en gima chik ok oyie. Okwayo weg dhok mondo odimbre e kwath. Nikech wang'eyo ni gin jo Kisumu County, gin jowa. To ok onego bed ni giwe dhok gibedo oko mondo ochop kuonde mok onego gichopie. Akwayogi ni mondo girit dhog-gi mondo dhogi kik maki, kik gidhi asara. Kijapith, onego bed ni ipidho mondo iyud ohala. To sama koro ijapith to gimipidho no ichako imako, ichako igolo fai moro, koro ohala miyudo e onge. Koro akwayogi ni girit jamni nikech sama ichako ipidho giri moro, tipidho mondo irite. Ok mondo owe owuog oko mondo odhi oketh gik jopiny. Long term solution en ni nyaka wakonyre gi weg dhok mondo kik giwe dhogi obi e town, wan be koro kik wayud gik mamako makosa kuomgi mondo wamak. Abro kwayo city management Mondo okaw department mar social services mondo ochak owuothi kendo ochak oluong otim public participation, oluong weg dhok kendo mondo oparnegi. Muma be wacho ni parnegi uru kata ging'eyo, so that mondo gikaw dhogi giket maber. Akek yo kata roundabout ma Kachok mayudore apaya maduong' ma Kisumu Nairobi en achiel kuom kuondego ma jamni ero dhungore kinde ka kinde kendo rocho weche wuoth kod ohelni. Sani koro geno nitie ni weg dhok biro winjo wach kendo neno ni ok giweyo dhok e apaya aoyaye, gino mabiro konyo duoko chien masiche kod midhiero ma ikelo kod jamnigo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Ripot makende mar Millicent.